Mapacho ka odiechieng' ma kawuono chaka yanga riwruoge mong'ere kaka Chekechea Welfare Association gino ma jopuonjgo yango ni biro konyogi e bero alwora margi mar tich. Kaka jafwambo mara Anthony Achayo lero, riwruogno kwayo sirkal mondo otiek midhiero ma bende okwako sekta mar somo pacho ka ahinya mago mamulogi. Gikone to jopuonj mag jonasari ma pacho ka ochaka yanga riwruogi mong'ere kaka Chekechea Welfare Association ma gin go gi geno ni biro tieko midhiero ma gisebedo ka gikale kaka jopuonj jonasari. E kinde nyasi ma kamano mane otimore e boma ma Nairobi, jokanyo mag riwruogno kotelnegi gi jakomgi Lawrence Otunga noyango moko kuom pek ma gisebedo ka gikale. Wan ka kaka jopuonj mag ECD e Kenya mangima watimo launching mar riwruok mar jopuonj miluongo ni Chekechea Welfare Association. Wan kaka jopuonj mag ECD e Kenya ka wasebedo jomocha thoth kuomwa ok ondiki kod sirikal mar counties, moko kuomwa mondiki kod county governments ok chul maber, moko ma ondik gi private schools bende isando sasa tich nyalo rumoni. Tumechukuliwa kana kwamba hiyo kosa ambayo tulienda ECD ni kama we just pick it on the way, yani ni kama ya kuosha tu watoi. We don't have any value as ECD teachers. Tumekanyagiwa sana. Kutokea ni kuandika walimu, I have never heard kwamba walimu wa Busia wa Chekechea wanafanya nini wanaandikwa. Jokanyo mag riwruogno nonyiso geno magengo ka gilero ni kokalo riwruogno moko kuom dwachgi biro chopo kare. Wawuothe Kenya mangima, wawuoyo kod jomondiko jopuonjgi tich. Ni japuonj nyaka luor ratiche, nyaka chule pesa mowinjore, nyaka chule osara e sama dwarore, nyaka chule koluwore kod lony mare, kendo alwora ma nyathi somoe gi ma japuonj puonjoe mondo obed maber. Kajiado tunakuja na fujo, tunakuja na our chairman, na tunakuja na tuko very strong and very firm. Riwruogno bende nokwayo sirikal mamalo kaachiel gi mago mag counties mondo tii kanyakla reso jopuonj ma pacho ka ahinya to enano ndik gi tich e yo mowinjore. Why are we politicizing ECD? Let us go back on the drawing board as a government, as the county governments. Let us stay away from politics so that this sector should grow and must grow for the betterment of a teacher and the young child. Okwadwar ni japuonj indiko koluwore kod siasa. Ing'eyo governor, ing'eyo MCA, ing'eyo mijumbe, ing'eyo senator, kod kindiki tich. We japuonj ondiki koluwore kod higa manotieke course mare. Ok ni ng'ato higni 49 to pok ondiki nyaka sani, pod oyware kendo riembo ndiga e private school kata e BOM. Wadwaro ni mondo japuonj mar ECD ondiki kendo chulo osara mowinjore. We shall never be divided. Anthony Achayo, Ramogi TV. Lipod no ero mar